Mano fele gi leadership mar majority. Oko fele samoro embe no dwani mondo fele. But Victor winjo moro kata janeno wa moro penjo to kaka wanene waginene wayo ke mana koro sirikal. Aparo ni mano be kako nene nikech Victor ing'eyo ni wan jofwambo. To ka wan jofwambo to kanisa ma angili chiewo kacha kata kanisa moro Victor ka jadolo olemo ne nyathi okel nyithindo mondo koro jadolo olemnegi mano ok en news lakini idwa ne nyithindo moko madwa chale gi jadolo e Sunday school ma ok onyuolgi gi jadolo to koro chich nyaka bedie dipo ni jadolo chamo nyirombe iwinja koro mane mabedo news bedo ni jadolo koro bedo ni kanyo to nyaki kete disclaimer manto nyaki kete disclaimer wako ka dipo ni sirikal timo gik mowinjo tim mano ok en news nikech mane momiyo yieri opam ne sirikal mondo tim gik ma no yiere mondo tim to ka sirikal ng'ama bi bank tiko ne tela kamano kuom pesa ni kamano konya amogo to mano pesa ni mano pesa ni inyalo mana gone ero kamano kuom tich matek to kuom mi pesa ni kata MPs ki kwagone gero kamano kuom tiyo gi CDF dong wachulo gi CDF no wachulo gi tich moro ma mjumbe tiyo kabero sikunde okinegi imor ni gone mheshimiwa ero kamano no gero sikul mane me yiere mondo mi odhi otim ko tim ni favor otimo tije Victor yiena mondo mi acknowledge achiel kuom jopuonjwa mano ang'iyo gi mheshimiwa mano mwalimu retired teacher Leonard Apaka Mr. Paka ing'eni ne en japuonj mathiring'inyi ahinya ka wantiere Gotateng to bang'e ochako duogo dhi wi obiero japuonj mang'ula kabisa opuonja chemistry form 1 gi form 2 aparo ni kachiel koda Ken Muga en gima lich ahinya ni japuonj winjo Victor ing'eni ka mwalimu bet piny kendo oro ni message ni I'm proud of you mano chalo janyuol erokamano mano ka owinjo ka entiere Kadongo erokamano ahinya mwalimu we acknowledge ote mari Victor kichaki itene gi gima chielo ma kapodoki iloko tanga ting'iyo ni ing'eyo kaka ncha ng'anyo ni ochakore wasewacho chien kacha ni richo ma William Thoya ok richo ge piwali ntiere moko maricho mag jok mane otelo ne mak mana ni sama koro revolution no ochopo to koro okodewo ni ng'at mane modhi obetie gini nikech samoro kata mana jakome madinyocha ne kawo dine kawo telo ni samoro revolution ne ka ojende no ojony to to embe ne okotimo gik moko differently nikech samoro bende ono mano odhi timo ne nyalo bit maonge to kata jakom ne nyithindo gi nyalo mana thir godo koro gigi okochuno ni gin kata ni kwa wacho gi to ni wang'iyo mana William Ruto kaka dhano wang'iyo sirikal nikech moko gin richo mosea gi sirikende mogik Victor nyaka bende wang'i nikech king'iyo kaka ng'anyo ni nyocha nochakore mar ojende mobiro maber to koro nyaka wang'i kwa ng'iyo kaka gikido makoro no otemo kawo chien ka to biro gik kama mbele ka nyaka wagoye okang' ni to dipo ni ntiere ng'at moro motake advantage mar ng'anyo mar ojende ni dipo ni ntiere ng'at moro makoro bire toke ma bende ni agenda ne moro mopogore ga agenda mane ojende gi ni godo Victor magi gin gik ma wangi ang'o momiyo wapenjore kamano kinde manyocha ne ntiere ng'anyo e kinde Uhuru Kenyatta Nyarawila gi ken biro paro ni ne nitiere kweth moro ne jawuok ga Nairobi ka iluongo ni Nairobi Business Community mane wacho ni girito ohelni maggi wang'ni giludhe girunge to kendo ne giwuok Uhuru Paka gibiro gi jok moko ma wigi ojanyo rimba jok mane goyo ma nyalo paro Mudhuru Akacha sama ne jakom wuok oko kano jakom biro ka ong'ado jogoro ko biro dhano mang'eny none kacha telo mar Uhuru to bende kwa wuoye weche mag nek gi Victor kech magi gin gik manyaka wach ma ok wanyala isolate godo William kende adieri nyaka wawachi kinde Uhuru Kenyatta bende ncha none gi dhano mabuora ta inya joluo wanyalo paro Kisumu joma none gi koting'o baby pendo gine gin bende ne ok waneno joma wuok mondo mok ne gi musuma gimbe gin nyithi Kenya ka magi gin penjo manyaka wapenji king'iyo moro mano Kisumu ne ndiko ni Luo Lives Matter yes Luo Lives Matter higa mokalo ka nyocha jakom ne lead ng'anyo nyocha ne oneg jowa mathoth
Kisumu kendo Nyalenda obila no wuok no inye ji mang'eny. Most of civil society organizations makoro waneno sane gi ne oling'thi. No negi ji Nyalenda, obila no go ji ka dhok, moturo ji. Mamago gin gik manotimore mana higa mokalo ni. Jok moko makoro wuok, makoro nie mstari wa mbele ahinya. Mineno ne okomoko ne joma msuma ne joma no ne Kisumu. Emomiyo nyaka wapenjire ni to ng'anyo ok nyal bedo mana ng'anyo ka nitiere kweth jok moko mang'anyo kende. Magi gin mbaka manyago ne kech ngima ji chalre te. Ka kidwaro ratiro ne jok manyo neg sani, nyaka bende wadwar ratiro ne jogo mose negi e ng'anyo duto te mose kalo. Ndalo moko ni neno Victor e ibo chuny bo maka ng'ato choma jo ng'anyo gi gari tir e tie but ji pioka monyono. Dipo ni nitiere jok moko ma samoro goyo kwano ni ket nyaka bo wapenjire ni sani endi kata ka William Ruto no ogole owuok. Nitiere jaluo ma dhi donjo kanyo. Emomiyo apuoyo jo Kisumu e ng'anyo mane ogitimo chieng' tich ariyo. Jogo notimo ng'anyo mamuol manyocha go mambaka go bila. Kendo Kisumu ne berie kabisa ne kech nyaka watang' kaka ng'anyo ni dhi nyime to dipo nono samoro wadonje lweny moro ma ok lwenjwa. Mano bende penjo manyaka wapenje ne samoro ng'ato nyalo bedo no take advantage mar ng'anyo manyocha mamuol mar jo jensini mondo kik wadwa donji e lweny ma ok lwenjwa. Mwang'ini to ponono William Ruto donje to wan owuoki kata ka no owuok wan wayude ang'o. Koso wanyalo mana go lwenj.